Kungo ne lek magi mag ohala. Koro sani yot mokalo kod Equity. Kata ka en yaro wandi, mwandu ma itiyo godo e apis, masinde kata dwaro mora mora mar ohala. Donj mana Equity mobile app kata Equity online mondo ichak kungo kawuono. Kungo yot kod Equity. Arwaki chenro wa makawuono mar ohala gi mwandu. Chenro mamedo ge mbaka gi oganda luo mago matimo matek weche mag ohala kod keto mwandu. Kawachopo singo marwa mano makelo twak makelo dongruok kaka oganda luo. Machiegni nyinga Lydia Oke. E chenro wa makawuono nyakora mgaji wango go mbaka gi wuod luo mong'ere kaka Eric Omondi matimo ohala mar daro mwandu kunde jot kod kunde timo ohala e kinde mabende koro oganda loko kar jot kata kar timo ohala. Ne walime kare matimo ohala mantiere apaya ma Jogoro e kaunti ma Nairobi kendo go kode mbaka kama nonyiswa no ohala ni nochako bang' tie kambi moro mabende ne daro mwandu kuom kinde buora. Awinje sigande. Nyingan Eric Omondi, aja Ugenya, ukwala ratado. Atiyo kampuni ma movers, soul movers. Koro wan wadaro ji, kidwa daro office, kidwa dar iwuok Nairobi dhi dala, kata idwa dar from one town to another, wakonyi dar gi kabilago. Watimo gik mang'eny, install DSTV, watimo TV mounting, keto chandaria, hot shower, gik moko kamago, mago watimo te. Tich ma movers nena chako 2020. Masani an gi madhi higni adek sani. Nondi kaka kampuni moko. To with time na chako gain interest. Kaka kalure gi tich maber manatiyo. Yudo ka client gono simu wacho to Eric nango inyalo duogo losna kendo washing machine kata inyalo keto na chandaria kata inyalo mount na TV. Koro mane momiyo mijingo bachako tich ma movers wacho ni kara tijni ka koro keren kama to kara benda achaka ne mara abe kanyalo time maber. Yudo capital ne tek kech gini dwa pesa kabisa. Koro kungo matin mana matin achachag matin kabira to kapase gik yago nyesero kamano. Kuom ng'ama dwa chako movers idwa gik mang'eny, idwa karatase mag serikal nyaka ibedgo, mano lazima. Secondly, capital. Gimoro mar adek nyaka bed ni isegatiyo tij movers. Ok duogo ga kucha ni idwa yawo movers. Nyaka bed ni isegatiyo tij movers, ming'eyo kaka movers dhiga. Movers ber. Ka ikete chunyi gi mahino te, gu prayers of course, movers ber. Onyalo keti kamoro. Ok tich marach, nyalo chulo school fee, chul ot, to bende kata mana savings poko matin nyalo timo. Kin serious to kendi keto chunyi igimi timo. Inya search. Koro and most of the staff ne joma nwatigo e kampuni moro manwa bet karachiel, bua bet karachiel bua luongo gi kase yawo movers. To kadwa recruit ng'ama new to nyaka ang'e kabisa. Kech ma idil gi gik ng'ato, idil gi cash, idil gi gik ma expensive. Koro nyaka ing'i maber, mikikaw ka ng'ata to nyalo mi shida. Koro nyaka bed ga ID, good conduct gi kamano. Kod ng'ama ong'e ga maber, ong'e timbene. Koka anyalo rwake e movers. Bang' mana anyalo ng'iyo tija monita tije mos. Koka anyalo yie mondo bed maber, koro bed ja movers maber. Koro movers ka kila ng'ato apart from offloading kaka uneno ni kod loading, kila ng'ato kan gi tije. Nitie ng'ama ka mabende deal mana gi electronics pekende. To nitie ng'ama ka mabende deal mana gi furnitures. Nitie stairs moko matindo kabisa ma furnitures amo bedo gi shida ma wuok. Koro nitie ng'ama bomwa
furniture no golo te wuoye te kwachopo the other side to duogo assemble maber bobedo duogo kare kaka entie. Koro kila ng'ato ka nigi tije. Nitie jachandaria, nitie ng'ama loso furniture go, nitie ng'ama deal mana go electronics kamano. Challenges man ka ng'eny. Makichako movers to nyaka ibed ready ma yudogi. Challenge mokwongo ka en competition. Big companies, competition malo kabisa. Kod other small companies be. Koro nyaka itim gimo maber. Ng'ama chielo ok tim. Kaka wan koro kaka sani. Koro kidonjo ka to kwasedonjo to wayueni ot maber. Waloso ni kabisa. To kwasetieko. Kwaseketo gik moko te. To waduogo wayueni kendo maber. To mano free. Watimo ni free. Ok nwa charge mano. Koro the second thing, samoro ute moko nitie go insect mang'eny. Koro kwachopo kanyo to wakwongo wafumigate kanyo, wago yath kanyo kabisa. Gigo lal te, kok waketo gik moko. To mano is another advantage mamedowa jomoko kaowa, we jomoko to kao soul movers. Challenge moro machielo, samoro wajoyudoga. Kwa dhi move kata ng'ato, iyudo kwase pack, kwase keto kila kitu ilori. To bang'e, wadhi giki gate nwawuok. To soja wacho ni ng'ano pok obedo cleared. Koro wanyalo bet kanyo kata na 7 hours kwarita rita. To mano is another challenge. Koro miyo wa delay kata the next move ok didhi. Kech nyaka irite, nyaka isave kaka odwaro, nyaka itiek tich mondo eka ochuli. Gima nyalo nyiso ng'ama dwaro ojende ma rika wagi. Kao time ni maber. Specify line midwaro ma biashara. Ok ochuno ni nyaka movers kende. Nitie biashara mang'eny, nitie mtumba, nitie gik mang'eny minyalo timo. Kaka time ni tibed piny gima chunyi gombo timo cha emitim. Gima neno ni nyalo timo gi chunyi te. Kao gino itim kabisa. To iketo Nyasaye mbele be. Ibro konyi kabisa. Kendo ibro yudo kidhi mbele ma ok iding'e kata mano in. Kichako biashara tineno ka nitie onge biashara maonge challenges. To kichako biashara tineno ka challenges mang'eny nitie. Idhi mbele kiki all. Idhi mbele kama ne gima chunyi gombo to ema gima chunyi wacho ni nya timo. To gima Nyasaye yawo ni nyalo timo. Idhi mbele sama challenge nitie ne mabende be mi bedo strong kabisa. Imeda mijingo nyaka chieng' moro Nyasaye ni yawo be pass through. The last advice manyalo mi ng'ato en ka chunyi oseyawore ni dwa timo gimoro to tima. Kendo we compare yourself gi ng'ama chielo. In tima gima chunyi onyisi ni nyalo timo. To tima kaka in iwuon ming'eyo. In ming'eri kaka inyalo timo gimoro. Gima chunyi odwaro ni nyalo timo. Kik ji compare ng'ato, kik ng'i gimara gimo. In focus gima idwaro cha. Tibro succeed. In any business, online marketing ber kabisa. Nikech kisekete kanyo ok ding'e ni ng'ama nene. Ji ng'ene mang'eny. Ji neno gimiketo kanyo mang'eny. Koro online emauso sana to an kendo gima okonya. The second thing en referral. Ng'ama se serve to nyaka miya ng'ama chielo, ng'ama chielo kata ma sani men mana referral. Referral tija matiyo maber ema usa. Referral ema usa kabisa. Omiya se serve joma dongo, celebrities, joma dongo. Nikech referral tija matiyo maber, bedo honest gi gima timo kamano. Kidwa Soul Movers Facebook page en idhi adhi type in Soul Movers. Ibro yudo kanyo bu service mwa kata wani mbui www.soulmovers.co.ke. Ibro yudo kanyo to kamano. To kidwa go na number direct en 07 16 581 430. Anyalo nuoyi kendo 07 16 581 430. Mani bro yudowa kendo wabro konyi, wabro move kodi maber. To ibro hero kabisa tijo mwatimo ni. Bende wagoyo mbaka gi wuod luongo kaka Raphael Odhiambo matimo ohala mar duso ute kod kuonde timo ohala. Ohala manochako bang' weyo tich manotimo magawa moro kama nochiwe chiemo ne jomiewo. Nyakora Mugajwa
kaka nodusi magawa manotiene ema nomiye mijing'o kod hera mar chako ohala mar timo ndusru ne ute kod kuonde timo ohala mong'ere kaka interior designs. Ma kaka ne wago kode mbaka. Nyinga iluonga Rafael Odhiambo Orano, awuok Ugunja Koto Simbo, to atimo tije mag interior design Nairobi ka. Adak Lakisama. Interior design achako ma 2010 kana awuok Mumias kabiro Nairobi ka. Kapok nachako tijni natiyo hotel kaka waiter, tiyo nyaka video, to naneno ka mago ne nyal konya. Koro naneno tich lwete maber manyalo konya, manyalo miyo adongra kadhi mbele. Okay, interior design ng'ato dwa time to nyaka bed ng'at ma mokwongo nyaka ibed ng'ama volunteer ne tijwani kidwa ni time. Nikech mokwongo king'iyo ni idwa ng'iyori ni idwa ni tim ing'iyo usafi to kinyal timo tijwani. To ng'ato ka ng'iyo usafi ok onyal timre nade, ok onyal yudo gima odwaro. Nikech sani tije masani bende mag offices bende osebedo tin, to tije mag jua kaligi mosebedo katimre nade chung kodwa kendo ka pidhowa. Koro nyaka ibed ng'ama volunteer no oyien chunye no dwa timre nade timo tijewagi. Nikech en gi bur to en gi chilo. At the end of the day tiyudo ni Nyasaye omi gimoro nyalo kete mesa. Ng'at ma dwaro mondo timne interior design, anyalo nyise ni mokwongo wagoyo sim ni oda romo kama ka fundi poko pimo. Mano challenges ma jok magedo yudo mokwongo. Nikech ng'ato nyalo goni sim to nyisi en gi 3 bedroom, en gi 4 bedroom, en gi 5 bedroom, en gi rooms mang'eny. To goni sim en room maromo kama. Lakini kidhi kacha mipime, tiyudo ni seche moko quotation mar obedo more kata obedo less kalure gi sim. Koro gima nyalo migi advice mokwongo, kidwaro mondo los ni interior design mag uteni, inyalo oro fare madhi duogo, to wabiro to wapimo tijino, to waneno kaka rom, to kata kapo no nyalo migi duration manyalo jipangago, inyalo jipangago mondo inyiew gi kite set. Nikech okoda ni gonwa sim, tinyiso wan ot rom kata na 3 bedrooms. To kwa chope odi, twaido ni in gi veranda moro oko mobedo extended, in gi kitchen kacha, dining nigo kacha, ntie rooms moko bende ma kaka stogi ni bende ne iye kacha. Inyalo wacho dani in gi 3 bedrooms lakini okikwan wachoche mane iye kacha. Interior design chudo, kendo chudo maber kalure gi clients ma wayudo. To nitie clients moko bende ma tijigi bende tek. To anyalo wacho ni nitie clients moko mabeyo kendo gidil kodwa maber kabisa. To changamoto ma bende wayudo nitie jok moko ma inyalo wuok kamoro ni dhi pimo tich kamoro, to jogo ng'ato nyalo luongi ni dhi kata na Mombasa kata idhi Marsabit, to ng'ani ok mi fare, onyisi ni mondo ibi pimo tich. To inyalo yudo ni sama ikawo pesani midhi kacha midhi pimo ticha, seche moko idhi ni tijni kisepime to kobimi tijni, ibiro miye ng'ama chielo. Koro mage challenges mo nikech sami golo pesa ni kachande nyis ni obedo deducted the account mamari, to pesa ni moko kuduogi. To nitie moko bende maka Nyasaye otelo nwae to ayudo gi kendo wadhi kodgi maber ahinya. Okay, interior design osekonya mang'eny ahinya nikech asegedo, an gi ot dala, asedhi korgi jaoda, ma asenyuome, nyithindo nie skul kendo nyithindo somo. Kendo aseneno ka oseloko achiel ariyo adek moko e kit ngimana. Ok an kama nantie chon, the year 2010. Oseloka moloka mang'eny kabisa. Kendo kama nantie chon opogre gi sani. Interior design osegolo nyaka anyiera ma dhano nyalo nyiero go ng'ato. Kiyie gi chunyi ni Nyasaye oketi kamoro, Nyasaye goli maketi kamoro. Ayie kode, tijni en tich maber kabisa. Kaka yudo client en tich maber mwatimo. Keche bedo preferred. Ng'ato nyalo biro man ne tich kamoro kama watito wacho ni miauru na ng'amono otu tijni, otu tich maber. To wayudo kanyo. Chien kanyo no wayudo gi Facebook, to tindo kwero keto pichni mag e Facebook. Nikech nitie jok moko ma upload gi to kawo gi, to dhi to timre nade uso go tijewa. Seche moko be ng'ato nyalo nyisi ni yawa orna pichni moko, adwa timre nade, adwa neno kaka itiyo. Kise orni pichni gi, to koro keneno koko goni sim, kumaanisha ni odwa mna kawo pichni mondo dhi okwago tich, alafu niko setiyo kodi to timre nade owei kanyo. Koro wan wa prefer ni tich maber ema customer timre nade, ema prefer another person to another person. Gima nyalo nyiso ojende masani ni sani Kenya masani opogre gi Kenya machon. Tabro nuoyo wache kendo. Nikech sani ochumi masani kata kapo ni awachi ni vijende sani ni oko ka. To gidwaro ni mondo ka giwuok e skul to gidwaro ni tich oyudre dichiel gi sani.
gimoro amora mobiro mbele ni many as long as manyalo keto chiemo e mesani kaw tijno iti. Nikech at the end of the day onge ng'ama biro ng'iyo ni tiyo tich mane, tidwa ni chul ot, idwa ni tim 1 2 3 things. To tije ma waketo ni ok wanyal tiyogi, mage tije ma sani pidho dhano. Nikech for example achni kata kan sani ayudo kambi mara, anyalo ndiko ji 2 3 moko. To ana bende nok atieko skul. Iwinja. To kae ma Nyasaye noketa mowacho ni yawa kae mabiro tiye. Awacho mano mondo wagolo dote e it nyithindwa. Wadonje tijwa ni mondo wamany kaka wanyalo yudo gimoro wanyalo keto e mesa. Ok ochuno nyaka itim interior design. Gimoro amora mineno nyalo bire mbele ni kata mana twang'o wuoche nyalo twang'o. Obed kata ngin Siaya, obed ngin Kisumu, obed ngin Homa Bay kata Migori. Asa ujo kama. Gimoro amora mobiro kata tich county ko biro kata dhano okunyo ndara. Kanye ma dhano chakogo. Ngech sami loso kata ka tich obiro mar county mar kunyo ndara. Tidhido ni engineer oseneni, inyalo bedo ng'at maber e tije. Onyalo kawi kanyo. Wauru luro tije mabiro kata ne counties gi. Wakauru giro lwet achiel. To Nyasaye biro ting'wa malo wabiro dhi mbele. Kendo ibiro ka joluo biro dhi mbele zaidi. Mani gima nyalo nyiso vijendewa manitie te e Kenya mzima. Wakao yo machoke chendo ni mar ohala gi mwandu Nyakuram Gajwa. Kata kamano kawaduogo wamanyo ni ja ohala wa marjo. Kik idhi mabor. Kendo Sarabjit jaodi ni ohero ahinya nyathi miting'oni. Tang'e nobotimo matek mondo konyu. To chal ka gima kawuono en odhi leo. We kedhona seche. Koro wadhi. Hey! Mama! Dog chien. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Yako chia. Hey! Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wende musajaka dala. Justice for all. Nyane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ni iluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kidi oduong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Kendo koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakuram Gajwa ng'e chendo ni mar ohala gi mwandu. En moro marane pod ikete mana chendo ni wang' jowi mari mihero mar Ramogi TV. E genga paya maya Kisumu kochomo Nairobi waromo kod weduo mosetimo ohala mar uso niang' kuom higni 47. Ohala mosetimo kendo wacho ni osekonyo choko dwaro mage mag omenda kuom higni go duto. Nyakuram Gajwa, Joseph Otina en ja ohala wa mar ji. Kwanza mokwongo tik iluonga ni Joseph Doyo Kotina. An ya Nyakach Koguta. To adake boma mar Kisumo ka. Boma mar Kisumo ka ane matimo business mar niang'.
kendo an e super power mar joniang' duto manie boma mar Kisumo ka. Niang'ni kachake mokwongo tik higa mar 77 nauso sende Kibuye. Auso sende kendo kawe sende tadok e lewni. Kawe lewni tatiyo gi Dr. Walawine ofise kaka office messenger. Kanyo ne atiye kode to ne omiya ndalono nomiya siling 100. To 100 ni kaka ng'ama ong'e pesa ne atiyo kode kochopo tarik 15 to pesa ni orumo. Koro adwaro ng'ama nyalo olo to kayudi. Tema wiya nochwado maduoge adwaro business maparo ni ber na manyalo timo. Nachako uso niang'. Nachako niang' gi niang' 30. Ka use Nyalenda. Ka Nyalenda tadhi Kachok. Ka Kachok tabiro ka. Ka ane manachake kapod onge ot moro amora mane ntiere ka. Mano higa mar 84. Asebedo ka use to naneno kodhi maber. Kineno katiyo tijini nyaka sani manyiso ni business mar niang' en business maber. Kendo niang' oingo kata duka. Adhi kode mbele nyaka sani. Niang', tiji niang' en tich maber. Midhiero madasebedo kaneno. Mak mana ni chon ndalo mokalogo. To odhi maber nikech nakele to rumo te. To sani to midhiero manitie ni ousore to kousre kaka nauso ndalo machien. Nitiere moko ma nanyalo kelo niang' 500 to bang' jumbe 2 atieke. To sani koro chuna nakelo niang' 300 niang' 200 tause to moko tuo. Mane midhiero maneno nikech ochumi mar piny odok piny. Koro mane midhiero madang' ane. Ohala yake goye kwano. Sama uso tandiko piny. Sama uso tandiko piny. Kawuono auso pesani. Kiny auso pesani. Orucha auso pesani. Kae kama ng'ego pogruok ni kawuono auso kama, kiny auso kama, ema neno ema gogo kwan mar business mar niang'. Gimomiyo ahere. Anyalo neno kanyalo chiemo. Anyalo chulo ne kata nyithindo school fee. Anyalo nwang'o pesa ma ng'iewogo sabun. Anyalo nwang'o pesa na moro bende machulo ot. Koro miyo aneno korita adhi kode maber. Aonge kagi kacha. Aonge chuny matangni. Oketo chunya okwe kama maji ya mtungi. Sama obiro modwa timo gini, an damor mondo mi wadwa moro be tim business. To watime mang'eny kata kidhi Kikomi mago lweta John ni kanyo. Kidhi Nyamasaria inwang'o ka lweta nitiere kanyo. Kidhi Dunga idhi nwang'o ka lweta nitie kanyo. Kidhi Kondele idhi nwang'o ka lweta nitie kanyo. Kidhi Otonglo idhi yudo ka lwet kotina nitie kanyo. Koro nyisi ni tij niang' en tich maber matek matamre gi nono. Gimomiyo iluonga ni super power mar joniang' en bidi mara, teko mara, yo maluwo gi niang' kata chiemo kaka niang' miya chiemo. Bas mane momiyo gimiya ni kotina super power.
Mai makelo wa giko mar chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ne geno maranya kurom gajuang ne imredo kuny makare. Ko chenro gi magi mamunyo ne chenro ni mar ohala gi mwandu. Tujiko dakero joma manyien e seche makama. Wamaido goyo mbaka mago makona dongruok kaka oganda. Boriti Masane. Nyinga Lydia Okay.